Ka wadhi nyime nyakwaro mogo wang'e mago motudore kod weche mag od bura kaachiel kod doho. Jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma okoni oseikore moromo mar chwalo paro mar twak e od bura mondo mi jood bura orang ng'eto manyocha ni doho mamalo mogik ogolo mar puodho riwruoge mag ji matimo hera e kind chwech machal. Kolose kanisa mar ACK ma Homa Bay, Kaluma wacho ni nyaka one ni ochwalo twagno kaka yor rito kido kod ratiro mar oganda jo-Kenya. Chike iloso gi bunge. Chik mar katiba mane giloko en gima jopiny ema loko kata wabunge. Koro doho nokier mokawo tich jopiny, mokawo tich wabunge, mokawo tich NGOs Registration Board, mokoni jogi koro nyalo bedo gi duondgi ma gimanyogo gik ma giluongo ni haki gi. Ne giparo ni sheria pok otamore to wadhi e doho mondo olok gini, to bang' dhi e doho bende ne wakelo chik manyien. Chikno wasegoro mowatieko madhi kwedo gigi kendo dhi tamo gigi kik timre e Kenya. Kendo wawacho ni ka en gima otimore e kind jogo moyie to ibiro tweyi jela maisha. To wadhi keto wang' chik moro e chik ma waloso ni mawacho ni any association or organization mabiro bedo nosebedo registered nong'ad oko immediately ka bunge osekalo chikno. Kwadhi mbele nyakwara Mgajwang'